Nyakorom gajuang dakiken pradeko dangwen tok sapagario marokinyi kamora mora mintiere arwakini machiegni enonro mar gazet nyawadwa Cleophas Olocho skeloni weche manyeni sibedo gi ng'eyo ni nango matimore e kor gweng' mabende intiere moko kuom weche mabendo kelo gin moko mabende biro bedo kalidho e gazet odiochienga makawuono kaka manyakorom gajuang chienga tich abich thothne waja bedo gi jafuambo mano mong'ere kaka Julius Otieno. Julius akini chiona dokinyi makawuono. Chieo maber Sharon. Mitain. Amba chieo maber sani dong'ene ka romo sa achiel to koro wasechako riyo an gi Cleophas. Kaka manyakorom gajuanga gazedo dichi makawuono Daily Nation gi The Standard ema bende pile ka pile wajakilo ni nonro mar gazede ariyo gi kineno karam na thor wacho dichi makawuono Julius wach nitiere ka kotenre kod sukari mabende notimo kwiri manyaka sani kawuono no dochieng mar 15 mabende nonro pod timo chakre na sukari no wuoge depot mane gwenge mag Thika. Jogi no ne okano skar moko mano wach ne gin kaka sum hivi ma ok ne ber ndano ti kodgi. Lakini chaka gima nitie jo sirkal moko jo ti sirkal moko mano dhi ogolo skar kama no kane e Thika kucha bagi chako uso ni jo piny. To en skar ma ok ber ngima ma dhano. Emomiyo aparo na ker notimo gima nyacho timo oruyecha ma noriembo karibu ji 27 mag serikal e tich ama o suspend gi wacho ni bedruth nyage matin kitimo nonro e wi skar ma no kuonde kama no kan gi cha ba chal ka gima oseus gi ni jo Kenya. To kata gimomiyo ni wach weche mag sukari makamano bende pod intiere thor weche ahinya gazede makawuono diche makawuono nyakorom gajuang en kaluwore kod dongruoge mopogore ma bende koro mienjo kanyaka sani nitiere moko kuom jod bura kanyakla kod jodito mamoko e piny owacho mapachoka ma bende koro ilieko ni dibede ne gine ma bende ne gichiwo sukari no manyaka gisani nyalo bedo ni en sukari ma samoro wanyiewe dukni magwa. Thor wach makamano wachaka ne gazet ma The Standard wang'eng'e kopok waneno karam na thor wach makama nitiere malo ka weche mamoko mabende biro bedo ka keloni mana mapiyo piyo nitiere registrar mano mar judiciary mano mong'ere kaka Anna Madi nyakorom gajuanga en bende entiere kanyo yude kanyo koda bura mano mar gold scam kata uso mula mibadhi moro mabende koro lieko nitiere omenda mabende nochiwne lofa mare mano kambi mare mar okil kata kamano ne ok gichiwo mula makamano wach makamano biro bedo kamulo ni it gazet mar adek bang'e bedo duche makawuone The Pulse bende nitiere ka weche mag dusruok neno nyadende moro kanyo nitiere koro johera mag Pulse oduche makawuone nchinti chabich ubiro bedo kuyudo gazet oduche makawuone nchinti chabich ubiro bedo kuyudo gazet maiye gazet ma The Standard. Aya jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende nitiere kanyo gi wach ma bende nitiere godo en kaluwore kod wach ma bende mok en okang' mokwongo ma bende owacho wach makamano kaluwore kod tije mago mag piny owacho ma bende biro bedo ka ichiwo ne loyalists mago jogo ma bende nosirogi e kinde ma bende nagitimo kisera mar ombulu. Kokamano thor wach ni ka Julius ma wach ma bende biro bedo kwa chako godo ka bende nyaka gisanya korom gajuang wang'eni tipo mineno ka ma bende Njiraini mana en jacha chenro maduong' mane duol mar KEBS ma bende en kanyakla kod jodito mamoko 26 osechung gi tich mana kinyalo lieko ne nyakorom gajuang waneno bende figures kwan ma bende ochiw kanye gazet mokwongo mar The Standard. Jogi na nen skar baromo kilo milion achiel emane wach nigi sum mar mercury no lakini jogi no gole ba olal no kama no kan gie iwacho ni jo ti sirkal 27 ema no gole tich to golgi kuonde mag sirkal karibu 11 kirango ne nitie KEBS ne nitie nyaka EACC ne nitie KRA ne gin kuonde 16 mag sirkal kuonde 11 mag sirkal mane jogi ogole to wach ran jogi gine jok mane nyalo bet ne gigolo skar ni kama no kanecha tiwacho no skar no te beche den bilion 28 matin en pesa ma moktin bilion 28 en omenda makore pesa en omenda mang'eny kabisa taparon ker kata jok mane okawo teko gi mondo ogol jogi e tich mondo investigations ama nonro dhi mbele aparo negitimo gima ber mondo ong'e adier tang'o mano otimre ng'ama nogolo skar no kama no kan gie to adier nouso gin jo Kenya masani jo Kenya nyalo bet no chamo gima ngi sum kaka iwacho ni mercury ni aparo nonro maber ka otim kendo otim e yo moro makare ma kendo onge mibadhi
seche mitimo nonro. Mane nonro ma bende pod dhi nyime ka bende wang'ini duol mochung' ne okwach kich kata mana DCI pod dhi nyime gi nonro ma kamano odiochieng' manyoro ne ndalo mar 14 ka bende giwacho ni pok giyudo ndach sukari ma kama. Luoro bende nitiere dibed ni sukeche ma kama samoro nitiere dukni kata mana supermarkets. Aparo kamano kop akiad giter skar no kune aparo nen mana jo Kenya paro no setiyo gi skar ni matiende ni wadaka dakan kop Nyasaye orito lakini wachamo mok ber. Aya, wach makamanya kwa rumge jong wana kwa ng'iyo homi peke iti gazeti marang'we nyaka sani wang'ino se chungu tich jokanyo 27 mano koriwo nyaka managing director mano mar duola mano mar KEBS. Nyaka sani penjo mapenjore Julius en ni sukari makama ing'eni nodin ne higa mar 2018 ka wantiere higa ne mano higni 5 enigni mang'eny nang'o meni na okokethe mane penjo maduong'. Tang' momiyo sani koro kongere ni gini ne ogole kamano kan yie higni 5 kane osetergi kama bene kano gi ethika kucho. Aparo gin penjo ma nonro ni manyalo duoko. Nyalo duoko to nogol gi karango ng'ama nochung' seche mane golo gino tang' momiyo ong'ere mana bang' higni 5 ka labda nyalo bet kata ni jo Kenya no oseus gi ba jo Kenya no osemadho gi chai nyalo bet nitie ng'ama ne umo gi momiyo ne ok ong'ere nyaka higni 5 orumo. Nonro bende koro nitiere gimomiyo ni sukari ma kamano nowuok e dho wath mano ma Mombasa kotere nyaka e gwenge mag Thika ne nego bed ni kethe ka bende sukari ma kamano iwacho ni noting'o kwiri mano mar mercury kaluwore kaka niyore e pacho ka nikech wachore ni sukache ma kamano par ni gin gunde 2,000 mano gunde madirom kilo 50 koro kilo 50 madirom 2,000 bege mago gunde 2,000 wachore ni nokoting'e gi e yo makare noting'e gi iluongo gimoro ni open ship kama bende nitiere fertilizer mano mbolea na nitiere coal kanyakla koda chemicals kata mana kwiri mamoko ginder mabende koro nomiyo sukari makamano otimo mercury nyaka sani hang'ine nonro mabende pod dhi nyime ka bende sukari makamano winjore nego bed ni ne iketho ne iloke ethanol ne beno oseriwre gik moko kaka fertilizer kop noker kama chiel to gin kama open shipping kaka jogi wachoni matie nitie thuolo ni skar no noriwre gi fertilizer chemicals mamoko go emomiyo sirkal nowacho ni skar nyaka kethe ama obed ethanol minya tigo loso labda kaka kong'o ama gik makamano lakini skar ni olal kata ketimo nonro lakini dhano ama jo Kenya labda osetiyo gi skar ma ok ler to kata mana kaka ibro yude nade kando sechiwe mane wach kora pa ni kumne go bende kao nikech sani donga nitiere jotelo mabende ise nitiere moko kuom jod bura kanyakla koda jodito mag piny wach. Aparo ni mawach madwa ka serikal onono kabisa kop ma en gima dhano ka nitie su moro manyalo bet no okete skar to jo Kenya osetiyo go koro matin en gima dhano ema dhi marach ka. Koro nyakoro mga juang wach makamano pod wakete maino pod obro bedo kwang'iyo dongruok ma bende biro bede ahinya kaluwore kod wach mar sukari makamano kopogore gi mano wadhene mapiyo pi iti gazeti mar 4 wach ni ka koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua pod oramo ni tije madito ibiro bed ka imiyo jogo kuma bende nosiro gi mano kweth mar Kenya Kwanza mago tije madito ineno kanyo ka will only go to Ruto loyalist. Gachagua pod oramo wach makama inyalo paro kana jofuambo bago twak gi jatend piny Kenya na gipenje ni owacha nena ong'is oganda mapacho kainde tie wach ma bende Gachagua nowacho ni jo kanyo wacho ni dong udhu manye kamentiere en manene koro duoko ko wacho ni pok mago mag sirikal tibro bed ka dhi e gwenge mopogore en mana ni lemo mag sirikal madito to biro mana dhi ne jogwek ma bende nosiro jatend piny. Aparo ni ok ber ka wok e dhog jalup ker Kenya kaw kata kusalo siasa ama kusalo yiero koro sani un sirikal ok ong'e no joge manogonwa kura jogi ok ne ogonwa kura. Aparo ni jalup ker dwa ka seche moko dwa ka ong'iyo gima wacho imbele oganda mondo kik kawe ka gima nitie kuonde moko ma Kenya moko hero ama nitie kuonde moko ma nitie ji moko mok ber kanie sirkal kopne ok ogon gi kura. Dwa ka seche moko ong'iyo gima wacho sana e bele oganda. Naneno kanyo kosoko wang' jofuambo owacho ni jofuambo nego bed ni desist kata mana weyo penjo mano motendre kod shareholding mano ma government nego bed ni penjo baka mana achiel ka achiel aching kar miyo penj jal ma bende noko wacho kata mana weche makamago. Aya ka nido thuolo nyakoro mga juang wane isom gazeti makamano ite kanyo mar 5 kopogre gi mano wach maluoro chief registrar mano mar judiciary mano ma pacho kendi mano mong'ere kaka Anamadi nyaka gisani kore bande
omenda makore lachka mano siling milion 102. Tiba ndege jal moro manyinge tek Demetrio Bradshaw owacho ni na omiyo law firm mano mar ngene Amadi ni entiere gi law firm inokele entiere gi law firm kanyo na omiye siling milion 102,935 mar mondo mi otim supply mano mar gold kata mula maromo kilo 1,100 kata kamano jalni wacho ni noyudo mana yamo maliet onge gold manoyudo. Mawach manie doho lakini aparo noko bera inya wi chief registrar Anna Madi kopi wacho ngani anja England ama jo Ingereza jo wacho en Britain ne odwa nyiewo gold moko kwa yo Kenya koni lakini notiyo gi kampuni ama law firm mar Anna Madi lakini gold mano ochulon pesa maromo milion 1 gari opoko yudo nyaka kawuono korono dhi e court ba court ose freeze ama ose loro accounts mag Amadi nyaka gi company ne mar law firm no bende kalor Matiene sani law firm no kunyal golo pesa mora mora e account no to Amadi nyaka ginyathine be ntie kama paro ne partner ne law firm no be account gete oloro gi court nyaka case ni winj kanen adier ne company ne otigo mondo omangani pesa ne oma ja England ni pesa ne main wach mabende naneno kanyo ka ong'ade kod David Majanja mano Justice David Majanja mabende gisani bende koro nogolo chik mar mondo mi mana kaki wacho Julius mar mondo mi odina gulu mag bengi mano mar Anna Madi kanyakla kod wuode mabende ngere kaka Brian Ochieng Amadi kanyakla kod associates mamoko mano manitiere mago ang'wena manitiere e law firm mano mar Amadi mongere kaka Amadi and Associates Advocates. En manani koro bengi mopogore ne bende olor ka bende koro jalni bende wacho ni en bende odwaro ratiro mare nikech nonyisa Amadi gini mar mondo mi omiye kata mna baz mag gold mago mag mula madirom kilo 1,500. Wach moro ma bende pod obro bedo kwaluoni kopogore gi mano weche maluoro KEMSA bende duchi manyoro nwaneno ka directors kanyakla kod jokanyo mage bende koro nodonje mu mano podgi odiochieng' manyoro ka bende nyaka gisani bende wang'eni ntiere okenge mopogore ahinya mibadhi ma bende goyo tach ka duol mar KEMSA nwaneno ka jatend piny Kenya nogolo koke mano chungo moko kuom jokanyo mage tich ne ogolo board ne ogolo nyaka CEO nyaka principal secretary mar migao mar health be no chunge tich ama no gole tich nkopo mibadhi matimre KEMSA KEMSA osebet ka winjo KEMSA kabisa ka chakre ndalo mane ndalo COVID-19 mane wacho ni ne nitie mibadhi mane otimre ma Kenya na jo Kenya kagima nowito pesa mang'eny ma hao mana bilion 7 koro kendo nitie moro ka mar malaria net nono bene Global Fund en nono bene nyiewo jo Kenya ama nyiewo Kenya mano net mag sona maromo bilion 3.7 lakini chal kagima ne nitie mibadhi seche mane jogi dwa timo procurement koro ker nowinjo kamano ba paro ne owang'o yie kabisa bo golo jogi tetich koro no okelo board manyien okelo nyaka CEO manyien koro jogi nyo ochamo mo manyoro odiochieng' manyoro lakini kaka story ni wacho ni nitie jo tich mag KEMSA ma osebedo katiyo from home ama katiyo e utegi kuom dweche 19 kalure gi mibadhi manotimre mar COVID cha koro jogi osebedo katiyo ot kuom ndalo dweche 19 ma okagidhi ofisegi okagidhi ka KEMSA jogi tiyo mane utegi ama ng'ato nyalo tiyo kama intie lakini okodhi office koro nyoro jatend migao mar health no wacho ni jogi tiyo doge tich mondo giti koa ofisegi ama offices mag KEMSA to nitie oboke moro manyocha wacho ni jogi kuom ndalo dweche 19 gi pesa mane gi chama ama osara gi tenen milion 800 matiende ni milion 800 ema ne jogi yudo ndalo mane gitiyo kagia ama ne gitiyo e utegi lakini jatend migao nyo wacho ni kila ng'ato nyaka doge tich to no golo siem kabisa wacho no ka pod mibadhi nyalo dhi mbele to eri oriam kila ng'ato mondo chak manyien molo mondo mibadhi odhi mbele
e duol ma KEMSA. Mana dier wach makamano biro bedo kwa luoni belo duche makawuono nikech nonyisgi mar mondo mi gidogi tich mano saa 2 mar okinyi duche makawuono jotije madirom 200 ma bende osebedo ka tiyo ot chakre na midhusi mar corona gotache. Jotije makamano oriwo jogo eko iwacho ni bank signatories, drivers, mago derepe, clerks, cleaners, mago joywecho samoro jok maketo ler, cooks, mago jotedo, mabende noter kata mna noor dala mane kinde thuolo mano ma kana covid nomuoche pacho kaendi ka bende pod ne timo nonro mar mibadhi mano mar siling bilion 7.8 duche makawuono chakre saa 2 mar okinyi. Jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi bende mano Susan Kumicha bende nochiwo siem mar mondo mi gidoge tich. Kata kamano board mag directors bende biro bedo ka chako tich bende nonyis mar mondo mi oneni lwasi okete yo makare weche mag mibadhi bende ochunga ka bende wang'enya ka sani odiochieng' manyoro board makamano bende koro noyang gi odiochieng' manyoro e log tich mano mar KEMSA ma bende nitiere e Mbakasi mantiere Buore Nairobi ka. Kopogore Sharon. Ka ondiki tich ma ywecho. To itiyo from home ama itiyo kia ot. Akian man itiyo nade? Tichula. Tichuli dwe ka dwe. En tich ma ywecho lakini itiyo kia odi. Akian ni itiyo nade ko kama be ni yweyo en kama itiyo kucho. En wach moro matek. Kata kamano nitiere moko kuom jotije mag KEMSA ma bende wacho ni neno kaka internet samoro remote places imiyo gi samoro password gini mar accessing wifi bende nagi wacho ni new dinegi moko bende nok nyal access their accounts mago mag mails. Aparo na gini ndalo matek kabisa. Na gini ndalo matek. Ten mor ne koro gidhi e tich nikech bende ni winjo ka jatend migawo mochung' weche mag thieth wacho ni corona norumo ji nosechako dok e tich nango miyo ne gin pod gintiere ot donge. Tek ng'eyo kabisa gima ne pod gitiyo to corona noserumo. Kopogore gi mano wadhi ane gwenge mag Malindi weche maluoro bungu mano mong'ere kaka Shakahola nyaka sani wach moro malit nyakwar Mgajwang' ka nyaka sani kwan mag ringre ma bende oseyud kotho mano ma osekunya oseromo 235 kodiochieng' manyoro wang'eni ringre mamoko 8 bende nochako okuny moyudi nyaka gisani Coast Regional Coordinator mong'ere kaka Rodo Nyancha bende gisani koro wacho ni ochungo chenro mano mar kunyo buche mano kuonde ma dibedi ni noike jomoko kuom thuolo mar ndalo 5 mabiro ka bende koro idwaro mar mondo mi jabero kata pathologist otim autopsy mano nonro mag ringre 123 ma bende nobule jumani. Wach ni en wach ma pod omako dho kila ng'ato okata Kenya kende to Kenya pa en piny mangima. Chal ka gima forest ma Shakahola no chal ka gima en anyalo luonge chal ka gima ochal ka iko ama graveyard. Ochal ka gima en pap kaka chal ka malang'ata ni ma kamikunyo kunya ni to ntie liel kamikunyo ni ntie ng'ato mano ikanyo. Aparo ni ma jok mochungu ni arita kweyo coast yo Kilifi kono. Aparo ni ne okagitiyo tijgi maber. Kop kaji oseto osegol ji maromo 235 to mano ok en mogik pod ji dhi mbele. Pod dhi mbele to nyoro yes nyoro ne winjo ka regional coordinator ni iluongo ni Onyancha wacho nitie moloyo ji 600 mose mano wachno lal lakini pok oyudgi. Koro chal ka gima jok manotho kanyo ng'eny molo 600. Tibini ging'eni kaka odiochieng' medo sudo bing'eni ringre be kaka noiki bende ringre medo to. En tich matek kabisa ma jogi tiyo. En tich jok ma temo godo jogi kama noikieni jogo tiyo tich matek. To bende en achiedh nade nikech kinde mamoko ni winjo kata ni ne gichungo chenro mar timo nonro kaluwore kod koth mapek ma bende nachwe gwenge mag Kilifi. Koro kendo sani gichungo kuom ndalo 5 mondo gitiek autopsy. Nikech autopsy kata mna bero makama nyakwar Mgajwang' ibiro bed ka itimo Malindi Sub County Hospital mano chieng' tich adek mano mar juma mabiro. Adwa natiek gi wach mantiere iti gazeti mar Ochiko kapok wadhi gazeti mano mar Daily Nation. Aya duond bura mar Jubilee pod oramo ne gibiro bedo ka gitimo romo margi mar NDC. Ng'ena ne bende gitimo romo makama Bomas en mana ne gisani koro odine negi. Jo Bomas nocho ni gitimo giloso gigundho odno main auditorium kama bende na gioro kwayo mar mondo mi gibag romo margi mar tipo mano chieng' tarik 22 mar dwe mar abich. Mano week manyien. Koro akia nena dier ni kes ni Bomas jogo otamre ni kop gima gitimo loso magitemo loso kanyo no kosentie siasa moro mantie kinde kanyo momiyo ka gidwa dhi kanyo. Lakini nyoro nwa winjo ka Kioni Jeremiah Kioni man Secretary General mar Jubilee no wacho ni gin
secure ama ne gi ng'iyo kuonde romo malo achiel ma ne ok gi keto pachgi e Bomas kende. Koro chal ka gima ne giseyudo kama ma ginyalo dhiye ma ginyalo kete NDC ama National Delegates Convention manoluong gi ker ma mokalo ama ker machon Uhuru Kenyatta. NDC ni obiro ndalo ma Jubilee Party osebedo gi shida matin. Gisebedo ka gigore makata mana Uhuru nyocho gol kaka party leader. Aparo ni NDC e organ maduong' mogik kama composition maduong' mogik e party mora mora. Taparo ni ker dwa tiyo gi NDC ni mondo gol jok mabet kachande e party ka. Kaka Kioni mano kina Kanini Kega gi jok makamano kina the nominated MP Moa Muranga. Aparo ni odwa tiyo gi NDC mondo otem kagi moluoko ama oketo loyalty mondo jok manie party obed loyal kuome. To nyaka sani kiwinjo kata na gima executive director mano mar Jubilee thuolo makojolo mung'ere kaka Polycarp Hinga bende koro giwacho ni nyaka NDC kata na romo mar ratipo makamano nyaka biro bedo kadhi nyime. Giwacho ni koro location margi ma next ok gibi bedo ka gilando ok gibi wacho mana gisewacho ni Bomas sani winjo ka koro Bomas bende koro dinegi ni ok ginyal bede mana ka Julius osewacho Jubilee nitiere kod pogro nikech Jubilee achiel nitiere kod jotelo ariyo nitiere jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta wantiere gi Sabina Chege mbenyo choket machiegni gintiere bede gi jogoro mongirore ariyo Kanini Kega Jeremiah Kioni wach moro matek koro warito neno chieng' tarik 22 mano juma mabiro ka NDC libed kaka jogi wachon. Emani sani koro giwacho ni ok gibi Londonwa kama NDC makamano gibiro bedo ka girome. Julius, wadonji gazeti machielo nyakoro mgejong part ni gazeti ma The Standard na singisi nitiere gi Pulse ye kanyo ni weche motenre kod dusruok weche mag ohala weche mag tuke wane ranga kanyo sema mayo wangwa wachiegni tieko nonro mar gazeti. Wadonja ni Daily Nation thoro wache Daily Nation ka en mana wach sukari motimo kwiri sukari madirom kilo milion 1 manyaka sani ndache poda if inono ni dibedi ni osedonjo e chirni mapacho kaka beno wange nyaka sani jatend piny bende nochungo ji 27 mano moriwo nyaka data chenro mano eduola mar KEBS gisani kana mna gazeti mar Daily Nation ni nitiere the big wigs moko ka iwacho ni nitie 2 politicians from Mount Kenya and 2 senior government officials mabende iseyo kod sukari makama. Aya, nitiere nyaka 7 officials mago jodito 7 mabende no dadhogi kod okwach kich kendo no wegi thuolo kod bail neno kanyo mar siling 100,000. Iwacho ni akian magi nyalo bet jomage lakini ging'ere lakini oboke ok nyal luongo nyingi kopa labda ngato nyalo dhi e court ba wacho ni iluongo nyinga to aonge kanyo. Lakini neno ka gik maricho matimre jo Kenya josiasa nyaka bede igi. Koro josiasa ariyogi aparo ni gin jok madhi konyo gin jok ma sani bedo investigated ama nonro madhi mbele ni aparo ni kata gibe nyaka tadhogi e wach mar sukargi. Agini wach makama nwase mule gazeti ma The Standard to ko bedo ka donje hien ahinya nikech sama yo wangwa wang'ia ni malo kama tin weche mamoko bendo bro bedo kwa ng'ioni kasa omiyo wathuolo. Aya nitiere jopuonje mabende nosedhi rutaya maromo 22,000 mabende gisani koro nosechul pension gi piny owacho pension ineno kanyo mar siling bilion 16 magi jotije mago jopuonje manotiyo e kinde thuolo mar higa mar 1998 nyaka higa mar 2000 gi adek. Piny kumoro ka bende naneno jatende kweth mano mar Azimio ka bende giwacho ni bende gisani koro gineno kaka ginyalo tem rebels magi gin jod bura mag Azimio mabende ponono no dhi e duond buche mamoko. Nitiere kaka Senator ma Nairobi Edwin Sifuna ineno kaluore koda kamiti gi mar lalruok no gidwaro chuogo wach mano mar thicho oko iwacho ni MPs era na jod bura ma osebedo kabalo kod duond buche magege. Kora ken wachak gi mane wena wachaka ne gi story wach mar devolution aparo ni counties wacho ni wanyalo loro counties sasa governors wacho ni ginyalo loro counties ko pesa omenda onge ma serikal madhingi.
ang'ino duche ma kawuono bende governors biro bedo ka romo mar mondo mi giwachane yo ma huyanga po nono koro gibiro bedo ka giloro counties kaluwore kod omenda ma korgi lach ma bende giseyo migawo mar treasury omenda maromo siling bilion 94.4 ma bende pok ochulgi nyaka sani. Erokamano ahinya. Wadhi ane mapiyo piyo nikech sani adwa temo mulo thor weche mopogore opogore kapok adonjo gi twak mokwongo. Wadonjo e gazeti mar ariyo. Julius mana kaka nisewacho ni jogo ek mabende osebedo ka kunyo ringre mag Shakahola. Ineno thuolo bende koro nitiere ka gidwaro mar mondo mi ochulgi omenda mamalo moloyo michulogi. Sani chulogi siling 1,000 e dwe ka dwe. Bende giwacho ni gidwa hocho counseling. Moko kuom gima bende nodadho giwacho no ginyaka nindo gotieno kaluwore ni moko kuom koro neno mana gik ma gisebedo ka gitimo ka gisebedo ka gikunyo. Ichulogi 1,000 odiochieng' kodiochieng' lakini gidwan pesa no medo bed mang'eny moingo kanyo. Taparo na yie kodgi. Tich ma jogo tiyo no ken tich mayot. Idhi kunyo ng'ama kia no ikarango. Ikian ikunyo to ineno ka kata gole kucha okinya make gi lweti kaman kop en gima osechako bed ka top ka gima top nikech bende ko ikegi gi sanduku en gima ok yot ahinya. Aparo ni jogi tiyo tich ma tek kabisa dwa komedgi kata okang'eyo no omenda nyalo miyo gibed maber lakini counseling aparo ne maber kabisa. Ing'eni Red Cross wacho ni sani ok nyal timnegi counseling kaluwore ni ing'eni chenro mano mar kunyo ringre pod dhi mbele nikech odiochieng' ma kawuono makata ka in Julius ni konyo chenro mar kunyo kawuono timni counseling kiny kichaki dok kunyo ichaki timoni counseling to koro kiano room karango mano koro giman kama ikian gene room karango kop en forest mar 800 acres ikian noik area mane Wamane wach mantiere kanya kwa mgejwang. Koro kwa ni nyeo Daily Nation bende ite mara reso mosigana kaka jok makunyo makamago gichio sapagari marokinye gi koreyo makare giudo debrief mana iloso kodi kaka luore kaka gibedo ka gikunyo gi director mochung' ne weche mag homicide mong'ere kaka Martin Nyugoto. Kata kamano en sigana moro malit kendo wach moro malich nikech kwan mag ringre bende medre pile ka pile. Gitiyo tich malich. Poch gi pa ken mana geno maro ni nyalo med gi omenda mana kaka gidwaro nikech siling 1,000 odiochieng' ok apako romre kod gi kaluwore kod tich matek ma gitimo. Aparo ayie kodgi. Erokamano ahinya. Kopogore gi mano iti gazeti mar adek bende nitiere wach makama kaluwore kod governors gibiro bedo ka giromo odiochieng' ma kawuono. En mana ni gibuogo ng'anyo mano kaluwore kod omenda ma bende giwacho ni en gowi ma bende migawo mar treasury pok ochulogi omenda maromo siling bilion 94 gowi mar dweche chakre dwe mar adek dwe mar ang'wen kanyakla kod dwe mar abich. Aparo nan counties osekale matek chako serikal ni chak ama chako serikal manyien ni bietelo nikopo gisebedo ka treasury okosebedo ka golo pesa kaka dware kiluo kisomo katiba ama constitution ma Kenya dwa ka pesa igolo dwe bang dwe kila dwe lakini kadhi dwe cha dwe cha ng'wen kapok counties okoyudo pesa then king'iyo counties mang'eny onge teko mar yudo pesa kigin apart from Nairobi manyalo yudo pesa ne matin gi Narok mantie gi National Park lakini counties mang'eny ok nyalo yudo pesa kigin gi depend ama gi ng'iyo mana treasury mondo migi pesa ka ginyalo chulo kata mana jotijgi ginyalo kata nyiewo go yath e hospital gik makamano lakini koro ka pesa odhi dwe cha adek dwe cha ang'wen iyudo ka koro tich ok ber ama tich ok yot e counties emomiyo giwacho ni ka pesa ni ok nyal wuok to wadhi loro counties nyaka chieng' ma treasury nogol pesa eka tije dhi mbele counties. Wacho kama kamano dhi bedo kwa luwo odiochieng' ma kawuono ka bende governors mano mag sirikal mag gwenge 47 biro bedo ka romo odiochieng' ma kawuono kapok atieko gazeti kata mana mar adek ma kinde ma bende koro iyango jodolo maricho jodolo matimbe gi jendeke nitiere moro ka ma bende koro nobambo nyimine ariyo to bambo gi nikech ang'o ne odwa golo negi barrenness ok negi nyuola koro ineno jadolo nasomo siganda nyinge Jacob Wekesa en gi higni 66 nitiere achiel kuom nyirombe mage mong'ere kaka Sara Atieno ne o-hoste kaka inyalo biro e od ng'ato to samoro o-hosti for 1 week to koro Sara ni nitiere gi nyithindo ariyo mago ma nyithindo manyiri koro jaduong' ni obambo nyithindo to bambo gi wira nikech koro dwa golo negi achiedhe nade ma gintiere godo mar koso nyuol nochopo e doho mano Nakuru to wuok e kanisa mar Lejo wach ma kanisa ni odhi kabisa ma kiana aparo nitie gima
ok ber kanisa wa ame churches mag Kenya kop ka jaduong' ama jadolo ma jahigni 66 nyalo bambo nyithindo ariyo to wacho ne en jadolo mar Legion the Legion of Mary. Wacho ni the Legion of Mary. The Legion of Mary. Legends gipogore. Aparo no gipogore. Aparo kanyo bentie barruok e Legion. Donga paro ni Legion Maria koso koro Legion of Mary. Legion of Mary. Aparo no giba en labda jok mano oke Legion Maria moro mo wang'echa. Hapa ni nego timne nonro nikech wacho ni en gi spiritual eyes onyalo heal. Yani kintiere ge chiedhe nade mora to nyalo tieko. Onya tieko. Wadake kinde matek. En mana gino marwa ni chik biro bedo kaka okore. Aya, wach machal mabende adani wadhie mapiyo piyo. Iti gazet mar 8 bende wang'e ni Prime Minister mano mar piny mar Singapore bende noromo kod jatend piny Kenya e kar jot mar odiochieng' manyoro. Nyinge Lee Hsien Loong. Noromo gi jatend piny odiochieng' manyoro. En mana ni koro jatend piny mano William Ruto bende ramoni neno wach mar chuogo kata mana juogo oganda mano kwanda tamala deko wuok e osara mar gini affordable housing. Wacho ni nyaka dhi nyime. Wacho ni piny Singapore sebedo ka nitiere gi chenro makamano kendo ji odak e yo makare. Jatend ker wacho ni ginyo setimre pinje mamoko to wacho ni Singapore no otiyo go model ma watemo tiyo go e Kenya ka mondo oger ute. To kaka osebedo kowuoyo chal ka gima atamala dekcha nyaka ng'ad e chudo ma jo Kenya yudo. Kapone ondiki tiyudo pesa dwe ka dwe. Aparo no barabara ka kwa yekran pesa ne dhi ng'adwa onge gima dhi mbele onge gima nyalo timo unless ng'ato dhi e court ba court wacho ni gino ok timre, lakini kako chal ka gima od bura dhi kalo finance bill to assembly adek no 3% mar salary no nyaka ng'adwa kaka joma tiyo. Wach makamano bende ng'eni pod en wach ma wache dho oganda mopogore pacho kaka luwore kod dwaro makamano. Iti gazet mar 10 bende piny owacho ma pacho ka indio singo ni gibiro bedo ka gichiwo omenda maromo siling milion 100 mano mar gundho mago skunde ma bende nokethore e gwenge mago mag North Rift. Wach makamano nitiere iti gazet mar 10 jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe mano Kithure Kindiki bende wang'eni odiochieng' manyoro bende ne nitiere gwenge mago mag Nyanduat mar Hoho mar Okak ka bende wacho ni skunde moheo 20 nokethi gi jokwe mag jamni. Koro piny wacho osegolo omenda maromo siling milion 100 ma bende ibiro bed ka igero godo skunde makamago. Pesa ne nomi KDF ama military luongo jo army ema gero skunde go e kuonde mag North Rift ma osebedo ka arita kwe ok ber ahinya kuom ndalo mosekalogi. Skunde mang'eny nolor ndalogo. Ang'ene bende wach mag Baringo bende ang'ene kata mne kaunti ma Baringo pod gintiere gi curfew mano ma bende itemo nya arita kwe gwenge makono ma bende osebedo kithagogi ahinya gi jokwe mag jamni mong'ere gi dhongere kaka bandits. Adani watik giti gazet mogik mano mar Daily Nation. Nitiere wach ndika mor ne jopuonje mano sedhi rutaya. Jopuonje maromo 220,000 ma bende gisani piny owacho biro bedo ka chiwo negi omenda mar pension makore lach siling bilion 16. Pesa ni nitie jopuonje makwane higa mar 1997 higa mar 1997 serikal ma Kenya nodonjo e winjruok moro gi NAT manongo jopuonje chulo msara percentage moro maber maromo 200% increment, lakini nitie jopuonje moko mane ok benefit ama ne ok oyudo pesa no ndalo no then gi retire. Koro treasury wacho ni gisegolo pesa maromo bilion 16 ka gichulo jopuonje go mondo giyud kaka ginyalo konyore kaka ne gise retire no. Aparo ni en wach moro maber nikech jopuonje ma kama osebedo ka kedo nikech chakre higa mar 1998 nyaka higa mar 2003 ang'eni nitiere kata mne iye kuonde gi jopuonje ma bende oseretire en mana gino baro ni piny owacho bende biro bedo ka chulo gi omenda mag pension. Wach machielo ma bende nitiere it gazet mogik en kaluwore kod midhiero e skunde nyiri mano mar Mukumu Girls, Sacred Heart Mukumu Girls. Ing'eni tam mokwongo nyithindo 3 notho, matron mar bende notho nyaka sani bende wach koro likore ka banka koro ndagiseo tam mar 2 nyithindo
makamano kano sedoke sikul ingin na gidoke sikul bang piny owacho kokalo migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kaendi neno ni pi mane skul no chiemo nyaka gunde mopogore opogore mag oganda mag bando mag mchele nodhi mokethi nyaka sani kora ke en wach mane ma bende pod timore ka nyithindo 24 bende rwaki od thieth 2 nitiere od thieth mano mar Kakamega Referral ka bende 22 nitiere od thieth mong'ere kaka Elizabeth Mission Hospital mane gwenge mag Mukumu ka bende 38 na gin mano thiedhi outpatient mano thiedhi to dok. Jod bura wacho ni chalka gima migawo mar somo okuti tich maber sana kar ng'iyo ngima ama health mar nyithindo mane school. Kop giwacho ni chalka gima serikal okoseketo chike ama okoketo kaka okoketo chike kaka dwarre mondo make sure nyithindo mane school ngima gin kare ama gin secure. Koro aparo ni jatend migawo mar somo jatelo iluonge ni Ezekiel Machogu dwa ka otemo jiwo chikegi ama otemo ngiso joge ama joke mane ministry mondo gi make sure nyithindo mane skunde te ne secure mondo gitem ng'iyo pi ma gimodho ler chiemo ma gichamo no kare oduma ma gidhi mirego nigi en oduma maber kosa gin mantie gi sum kaka nonro ma bende notim inyalo mana paro kana otime gwenge mag Mukumu dibed ne nango kata mana pi neno kata mana ka testing en mopogore bende notim to pod gin chal ka gima pod gitiya gi pi mane gitigo chonwa kop kana giketho bando mane kanyo ama chiemo mane gisenyieo matien koro gimodong kanyo chal ka gima pod gitiyo gi picha ama nitie nonro moro mane wacho maber gi mane dhi mbele skundno. Emani tests ma bende notim e laboratory wacho yango ni nyithindo 44 ma bende notim ne gi test iwacho na 16 noyudo kod malaria 6 noyudo ni gintiere gi gastritis mane inflammation of the lining of the stomach ma bende the form ulcers or sores. Mano na en wach matek ahinya nyane jonyuol ma bende nitiere gi nyithindo e skul makama nyaka bede gi to nikech ka nyithindo bende moko notho e tam mokwongo ranyisi mag achiedh nade ma bende moko kana nitiere godo neno ka moko nitiere godo en mana ni en geno marwa ni migo mar somo biro bedo ka keto maino e skul makamano to kara mana sikunde mamoko obed mago ma nyithindo dhi e to duogo mago day school gin bende gijachim e skul. Ng'en shida mantie ma gimantie na skunde mang'eny sana mag boarding nyithindo ng'eny ndio kan nthindo labda lo fario ntie skul achiel nthindo edom achiel nyalo tingo kata nthindo mahao kata mana lo fachiel koro en nthindo be ng'eny skul koro dwa ka jotend skunde ama ministry mar education dwa ka make sure ama gitemo jiwo kabisa ging'iyo ka pi ber ka chiemo michamo ber kop nyithindo be ng'eny to en tich mar jote chandro mag skunde go ama jotelo mag skunde go mondo o ensure ni nyithindo go ni safe ama ngima gen kare ngima gichamo pi ma gimodho ngima gitimo ngima gi make sure nyithindo ngima gen kare. Aya Julius wachni mugi kwati ko nonro mar gazet bende wasekadho sa en 11 tok sa achiel mar okinyi wachni mugi aparo na wach mang'eny na ni nyocha wigni kaka naero mpira nyocha Man City no qualify of the final mag UEFA. Dibed ni isiro Man City. Kama sanika kaka magichope ni aonge alternative ana Sergio Sira. Nikichwange ni league mano mar Champions League rumo chien tarehe 10 mar dwe mar auchiel. Dwe manyien. Ineno ka ng'abo kawe. Aparo ni Man City nyakawe. Aparo ni Man City de ka Arsenal weka. Arsenal wana uo bange lakini okapara ka gen gi mbi mar win mar kawo kikombe mora e season. Aya, erokamano ahinya Julius Otieno kuom chope nonro mar gazet okinyi makawuono. Aduoko erokamano. Mana kumanya korom ga jwang gazet momore kinde Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo parni gazede gi odiochieng' makawuono kiny tich abich nitiere weche mopogore mana kana senyisi nitiere weche motenore kod dusruok iti gazet ma iye nang'isi ni Pulse nitiere gazet ma The Standard gazet mano mar Daily Nation be nitiere gi My Network gintiere gi gazede mopogore The Voice akeni mane duto te nitiere ka koro kwani yudo thuolo wani nyiew gazet momori okinyi makawuono donge kanye bende makelo we giko mar nonro mar gazet gisani akaw yo matin aduoge twak mokwongo chenro mar opinyo okinyi makawuono watwak kotende kod chala mar piny Kenya moko kuom weche mabende selidho nie gazet mar odiochieng' makawuono gin weche mabende biro bedo kanono gi jonon siasa mabende osechopo e studio marwa okinyi makawuono koro kik dhi mabora.